Wuok e kar chung' od bura ma Nyatike kaka jalupne kata kaka running mate mare ma gidhi laro godo komno ero e yiero maduong' ma dwe mar aboro higani. Jatelo ero mabende ne oloso gi jofwambo e gwengego eko mag Mambo Leo kama ne ochopo e romo madhi nyime mar Africities ne oyango malach gima omiyo oyiero migosi Michael kaka jalupne kama nosingo ni kata obedo ni ochung' kaka independent candidate e komno ero mar laro kom mar gavana e kaunti ma Migori en owuon pod osiro lwedo moluor Raila Odinga. Migosi Michael Nyabuta Owuonda nokawo thuolono ero mar goyo erokamano ne migosi Kennedy Okong'o gi tim motelo ne kisera mare mar ombulu kuom geno kuome kowacho ni e lo jonyatike duto girwako welo makamago eko kendo singo timo duto madwarore mondo giyud loch mag bang'e ma bang'e bende biro miyo gichwalo dongruoge modhuro ne oganda jo kaunti ma Migori. Amoso duto jo oganda Luo ni oimbre uru. An mantie mbele u ni iluonga ni Robert Kennedy Okong'o. Robert Kennedy Okong'o en wuod Sako Awendo. Robert Kennedy Okong'o manyo kom mar gavana ma Migori. En gi lek mar bedo gavana mar ariyo mar Migori. Gimomiyo wan ka kawuono momiyo wabedo gi press conference ni en ni na an gi dwaro together gi campaign mara mondo wa unveil ne un jo Migori to gi Kenya nzima deputy governor mara, deputy governor candidate mara. Wan kod gi migosi Michael Owuonda Nyabuta ma be wadendo ni Nyakwar ma oyie after process mar interview mosebedo malach mondo obed deputy governor mara ka wamanyo kode kura county Migori. Wasebedo kode ka kuom ndalo 3 ka wan e summit mar Africities ka wang'iyo manifesto marwa ni to gik matimre e Afrika gi be wanyalo kelo gi machiegni gitimre Migori. Bedo gi chir kendo bedo gi jing'o mar wala kaka jalupni e laro kom mar gavana e kaunti ma Migori. Aduoko erokamano, to ma ok mana erokamano ma mara, to en erokamano madhi ne jo Nyatike nikech nitie ng'at achiel mong'iyo moyudo ni Nyatike bende deputy nyalo wuok ka ji te to ringo ma odhi okawo deputy kuonde mamoko. Mar ariyo bedo erokamano ne jogot Kachola nikech opargi kendo oywal wuodgi mondo odhi olar kom mar deputy governor e bwo Robert Kennedy Okong'o. Mano en luor makende mochiwo ne jo Nyatike. Aduoko erokamano kendo arwako welono